mibadhi ema pano sedoko wa piny. To kopo ni Jakom okawo gini, gima da kwa Jakom. Nyocho wacho nwa ni jalupne obiro miyo migawo mar luwo chike. Gima da kwa Jakom. Owe jalupne no otitijino makato bedane osiepne kato wadgi emombiyo sadiu basi ayoko ger. To wawe mondo Martha otigo kaka lore gi chik. Mane ka mibadhi nyalo rumo. Inyalo neno misopondo kanene tuo kane raia mako polis. Kane bedwa dhi gi trend ya jakasane. Donge dwa tieko mibadhi. To mibadhi duoga full force. To I hope ni Jakom kako wacho onyalo konyo obiro konyo atieko mibadhi through jalupne mano wacho no biro miyo migawo maluwo chike. Yeah.